koneno ni itimo tije mag sirikal to kopogore gi weche mag somo bende nitiere projects mamoko ma samoro utimo. Erokamano. Achiel kuom gik ma gombo wacho en ni pesa en gima onego bi achien mogik. Gima onego kuongi en idea. Ka iriwori gi jomoko to bedo gi idea and then money nyalo biro chien mogik. Motivation en ni an kaka Philip and Tom ma is our director nitie background mane wa share machalre especially e weche mag somo. Nwakawo thuolo mang'eny kabisa mondo wasom, mondo waya from piny mwachop kama wantiere ni. Ma en achiel kuom gik mane wang'eyo ni timore ne nyithindo mamoko mang'eny. Ne wang'eyo ni nyithindo ok yudo opportunities maromre. Mano miyo wabedo gi lek mondo e oganda mwadakie nyithindo bed ni nyalo yudo thuolo mar nwang'o gik ma jowetegi nwang'o kuonde mopogore. So mano nobedo nwa gima ne omotivetwa mondo wachak projects ma watimo sani. Yes, kasto koro ichaki penja kopogore gi weche mag somo. Yes. Kichatemo awinjo kitemo lieko ni kata mana tok ng'iyo nyathi mar mondo miyo yud somo to nyaki ng'iye ni to background ne chal na nyathi ni yakanye kumoae to ko apana nyalo keto model moro mayot mondo iwinjego kata jawinjowa moro winjego. Nyathi ka ing'iyo kaka ng'ama da timo chenro, nyathi ok odak kende, nyathi nitiere gi joodgi, family. Nyathi nitiere gi jogweng'gi, mamano koro community moyae. So samido keto nyathi mondo yud gik ma jowetene yudo, nyaka ng'e gik moko adek. En owuon kaka nyathi, family moyae to gi gweng' modake. Koro gik moko adek gimiyo kitimo chenro, nyaka ng'e kaka gik moko ringo. Koro wan nyathi kwa ng'iyo kobiro to waneno ka ng'e kanyo nyaka bede janyuolne, kendo waneno ka ng'e kanyo kobi kende nitiere jogweng'gi. Koro kwa model projects kata gik mwada timo kanyakla nyaka gibed gik mabiro improve nyathini directly kaka somo, to gi gik mamoko ma wanyalo timo kode koluwo kuom janyuolne kata jogweng'gi. Mano miyo watimo projects kaka achiel kuom gi na nyisi ni pi maler. Ka nyathi modho pi maler e school kama osome, be pi maler ni dala. Kopone miye pi maler e school tiweyo dok dalo modho molil, ichalo ng'ama kia gima timo. Koponi imiye thieth e school nikech inyalo bedo gi capacity miye thieth e school, kodok dala to bet matuo, bonya yudo thieth, to nyithindgi mamoko ma samoro nokobiro be nyalo yudo thieth. Mago ne mage kaka wa model the projects and how we do them. Wach machielo en ni ok dikony nyathi nyaka chieng'. Ere kaka idwa keto jonyuolne gi jogweng'gi bende mondo bed gi thuolo mar konyo nyathini at some stage, kech nyabet maonge. Kaka sani koro nawacho weche mag USAID, they are not there, but nyaka watim dongruok. Dongruok nyaka dhi mbele nikech wa involve jite. Kuom ranyisi, wan gi chenro mar mine matindo ma pod nigi energy mar timo dongruok. Mondo gi kony nyithindo in future, waketo gi mondo gichak timo gigegi moko sani, mamiyo gi pesa, mamiyo gi nweng'o. Wan gi project moro waluongo ni Tekeleza, wakawo mine 20, wakete group achiel, to wamiyo gi pesa juma ka juma, siling 1,000 miyo ka miyo. Pesa as in loan kuso pesa? No, pesa wamiya. To kwasemiye pesa to wapuonje, to pesa ni ok wanyise ni dhi tim gang'o. Koro from kaka wapuonje, wanyalo yiero kaka otiyo gi pesa. Pesa di juma ka juma? 1,000. Miyo ka miyo wan gi budget mar 100,000. Koro 1,000 kwa miye juma ka juma to wapuonje, wadwano otiyo gi pesa ne juma ka juma, to kaka gine group, gipuonjore, ginyalo olore pesa gini ginyalo save, kendo gichak giolore, and then after 1 year, kech wamiye for jumbe 100 kwa miye pesa ni. Okay. Seche ma samoro umiya ng'ato mantie dala siling 1,000 juma ka juma. Gino kenge mage ma uketo mar neno ni samoro bende gibedo koda tiegruok kowuok kuom jok molony e weche go eko mag savings and investments. Erokamano. Minegi waketo gi, wan gi ng'ama iluongo ni coach. Coach ni en miyo wadgi matin ma nigi lony mo timo ne training kabisa. Koro coach ni bedo kodgi jumbe 100 gi ka puonjogi. Koro puonjruok biro juma ka juma, pesa be biro juma ka juma,
and then after jumbe 100 koro wawacho ni project no watieko, but wa monitor kaka itiyo gi pesa ni maber, kata ka okitiyo go bende ok ochuna ahinya ni nyaka itiyo maber, jomoko be nyaka cham. Okay. How frequent mu monitor gini endi? We monitor tok dweche adek ka dweche adek. Wang'iyo ni kani chako kanye, sani koro isedhi kanye. Nitie joma ng'iewo assets mag ot, ng'ato ng'iewo dhiang', ng'ato ng'iewo diel, jomoko chulo go mana school fee, jomoko improve kaka gichiemo dala, jomoko nyalo yudo go gichulo go SHA for example sani. Okay. Now samoro ng'ato nyalo gombo ng'eyo ni to jok matimo ne jok mamine gi ki training gin jok mawuok oko ma ok ging'eyo kuto gin jok ma gin ga gwenka. Mano achiel kuom gik ma kitimo chenro nyaka bed king'eyo ahinya, nikech kiomo ji koya oko tiende ni ka gidok oko kama ne giyaye no tidong' nono. Koro one projects watimo gi jokor gweng'. Okay. Kata ka pesa rumo to rieko cha wan ge gweng'wa kanyo wanya chako puonje ji kwa dhi mbele, ko chuno ni nyaka warit pesa mar ng'ato. Kwa hivyo jok ma puonjo gi yore mag keno gi eki gin jok ma gineno kata mine wetegi ma ginene ma ging'eyo. Mine gi bende nitiere gimoro miwache mo mani jadolo ok yiega kata ok rwak dalagi. Yes. Nyalo bedo nade ka samoro imiya 1000 juma ka juma mondo mi atim godo gige mag dongruok ne an awuon, to bende chak imiya jagweng'wa matiega, to jagweng'wa ni endi en kang'iye miyo matiega ni kata mamiya puonj kaka atigi pesa ni, to en to ang'e history ni maber kaka en miyo ma onge gi progress kata dongruok moro amora, samoro ande nok podho kata kaneno gwenka, abro kawe nade kaka japuonjre. Mano bocha kondiko ni nitiere kamo kanyo kan pasta ahinya ma nitie kaka inyalo timo gima awacho to kik itim gima timo dong. But mine ma puonjo mine gi gin mine ma yae kor gweng', ma mine gi ging'ere. Achiel kuom gik mantie kanyo en ni gipuonjo to gimbe wamiyo gi the same opportunity mar timo the same thing. Kanye mana dwaro. Yes. Okay. Koro ka sami penja ne mari ni timo nang'o, ambe mara na timo na monyalo neno na dembo nyalo neno. Yes. Sawa. Kech mane ka be do bed gi ndadhu. Kikelo ng'ama ya oko kata ikelo ng'ama onge gima timo tidwa timo dongruok gi ng'ani, en adieri ni okadhi timo gimidwa na timo ahinya, nyadhi kawo ma pesa tadhi. Okay. Yes. Iwacho wach mar somo kaachiel koda weche mag tiego jok mamine, kaachiel koda miyo gi yore go kuma nyalo juolo ne gi yore yuto. Miyo mora mora koso nitiere specific kata kiwango ma ong'iyo mar ng'at ma miyo ma odwa timo lokruok ne ngimane. Kaka sani project ma wacho mar mine ni wa focus ahinya mine ma ya Rusinga Island. Nyaka gibed mine modak kanyo, mosedak kanyo kata ega kata bad nyaka gibende gisedak Rusinga ega 7 ma continuous. Wang'eyo ni gin permanent, gin jomodak kanyo nyaka chieng', kata ka ginyalo dar to ginyalo dar sama watimo kodgi chenro. So mana achiel kuom gi. Namba 2 en ni nyaka obed miyo ma pod matin ma hike 25 ka kadhi higa 45. Ja 25 mano mosedhi onje ode koso mosetedo. Mosetedo kata wamiyo opportunity mine modak kendgi, single mothers. Ma chuogi otho, widows, wachak wamiyo opportunity mana mine matiyo matek. Yes. Asedak Rusinga kuom thuolo mar higni 7 to an single mother. Yes. To samoro an nyar gweng' kanyo. Awacho ni an ok adhi katedo. Anyalo yudo kony ni? Mano you qualify kabisa. Kech kanyo kwa ng'i ni ng'ato tedo kata ok otedo. Wang'iyo ng'ato ng'ama miyo kaka ng'ama miyo. Sasa koro kaka yo mar neno ni samoro ok ubedo biased kata ng'ato wach ni unindo nyakonchiel kata gigi yiero go ji. Kech ang' na yaw line ka. Ere okenge ma uketo mar neno ni seche ma samoro uadmit ng'ato e skundu ni. Nyathi moro e skul. Kata ukawo ng'at mamiyo moro, urwako mar mondo mi ulok ngimane gi okenge gi eki kata gik mutimo gi. Gin okenge mage ma ukawo mar neno ni utimo background check maber, mar neno ni samoro ng'ani adier odi serve gima kama. Erokamano.
ka itimo chenro e kor gweng' titiyo gi jogweng' obet mayot kabisa ng'eyo jomitiyogo. Wantiere gi kaka wan projects wabedo structured cluster gi they're clustered. Koro ibedo ka villages 7 obedo merge together. Ng'ama tiyo village no en jakor gweng' kanyo. So when we are sama wakawo ng'ato kwa kete chenro, nitiere kaka watiyo gi jokor gweng' kanyo. Kasto wan gi committee ma waloso. Committee ni waluongo ni Village Development Committee kata VDC. Committee ni en ji 15 mana ma jokor gweng' ka. Koro ging'eyo jogi te ma samoro kaka nyayudo ka nitiere biased, wabedo ga biased. Kasto nikech en clustered, omiyo opportunity ji te yudo. Koro jogi jokone gi yudo kaka wan kama Sengre West gi kama Sengre East. Koro jo kama Sengre East yudo marom gi jo kama Sengre West. To nikech jo kama Sengre matiyo ka onge jogi, onge kaka ginyalo kelo jok moko ningo bi. But kwa setimo selection maler, we subject list kendo ne chief ma chako ng'iyo ka be nitie kaka ng'ato ket ka moko ningo bed ka. Kwa hivyo utiyo machiegni nyaka gi chief, yes, local government. Ibiro ka chief wacho ni ang'ane to nuketo ka, but aparo ni oko ningo bed ni en ka ng'ane nyalo bet maber maloyo. So nyaka wachako dialogue kendo manyien ka waketo jogi. Yes. Kopogore go office chief, samoro nyalo bedo ni nitiere kaka samoro national county governments bende gin aware of gik mutimo gieki. Ere yo ma samoro bro drogo do line in case nutiyo kod gi close mar neno ni samoro okudonjoru e gimoro mane gitimo. Mar mondo mi kik nen ni mano project wa macha project kia national government ni county government. Yeah, mano kelo challenges ahinya seche moko. Nyaweche mag samoro kujo pigi nigi. Kaka pi wantiere gi pi atito pi maduong' ahinya kama Sengre ma wamiyo ji e ot ka ot. Tiende ni ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi pi dalane. Pigi ni kanu wachake wan gi partnership gi NGCDF Mambita, wan gi partnership gi county government ma Homa Bay. But nyaka udro lines kutimo project no, nyaka udro lines mubed gi agreements mung'eni ng'ama timo chopo kanye, ng'ama timo ma chopo kanye. Nikech aneno ndalo moro pi moro kuny koma ng'eyo mokadwa wache yamo to nitiere kaka ne wachore ni mano pi mane okelnwa gi MCA. To mano pi mar NGO. Mago bedoga. Ok ing'e ni josiasa be gin josiasa. Koro josiasa be wano kwago siasa gi project. So josiasa gi gin joma seche moko riek gi ng'eny. Koro kiyudo ko odwa kelo that kind of tension to koro kidonjri kode ahinya weyo timore nade okalo. Kech kaka koro wa launch pi maduong' kabisa to waluongo the late prime minister obiro launch no pi. Onose biro. But koro sama obiro launch pi gen ka gi governor, gen ka gi senator, gen ka gi MPs mang'eny. Ing'eni it was already political. Koro kata kane dwa wache gige ni moko to gige ni miweyo. Kasto I launch the project to jogweng. One end result en ni jogweng yudo pi maler. Koro ng'ama olose gi ng'ama ok olose no jibro lara but at the end of the day jibro ng'eyo ni ng'ama noloso pi. Ka en mar county biro mana dhego mbele. But most of gik mwatimo gin gik ma devolved, gin gik ma government oningo bed ni timo part of them. So sometimes ok wadwa bedo loud ahinya ni wago koka ahinya gik mwasetimo. Maybe some of the challenges ma face ka who handle projects gieki gin mage. Challenges ng'eny but achiel kuomgi en ni demand ng'eny. Koro demand kosebet mang'eny to resources tin. Koro kiyud kitimo gik moko machop kare. Wach machielo ma challenge maneno ka nitiere ma nyalo wacho maselan all over en ni joma mine mang'eny ma kao projects gi. Thoth joma chuo ywa chien matino ka ng'e gimomiyo mano timore. Mano bende challenge machielo sama itimo implementation mag activities ma. Wach ma challenge mar adek ma nyalo wacho en kaka koro ma ogojo Kenya to ogo jiteni mar funding gi budget cuts ni. Mani koro pesa onge mane wamiyo ni koro kwamiu. Koro manyuru kaka survive. Mago bende gin challenges mantiere kanyo. Ng'eni gik mang'eny bire. Yes. Sawa.
projects moko nitie magara ka obiro kokalo kuom riwruoge ma ok mag piny owacho kobire kor gweng' to nyaka ji bed gi perceptions kata kaka ginene kata pachgi ewi gini. Nitie jok mobro kawe ni pes jogo en pesa marach, kata samoro ginendo biro gi barachne moko tok kawe kata tok timo kod achiel ari adek. Ere kaka ne u create environment mamiyo samoro acceptance mondo mi ji orwak weyo mayot bedo mapiyo? Hapa nena concept mano watiyogo kata ma nyawadwa moro nyalo tiyogo en ni kidwa timo project okitim ne inigo ni timo ne jou. Koro jougi must be part of your project. Sami chake gi kaka itime gi kaka odhi oningo bed ni ging'eyo. Imiyo gi thuolo mar ng'eyo gik mitimo, in very transparent, in ng'ama accountable, dholuo malanga lere go fer jalo cha, ng'ama jau yanga donge. Ka ok in gi thuolo gi ji to gibiro chako wuoyo kuomi, and then gima miyo giwuoyo kuomi en ni idwa dak ngimani mopogore gi ngimagi. Idwa timo gigeni mopogore gi gik magidwa gidwaro, so gigeni go ginenie nena kanyo, mano biro miyo gichak wuoyo kuomi kata gichak wuoyo kuom project. Nyalo wacho ni Rusinga especially wan kama watie wan gi tudruok maber kabisa gi joka Masengre, joka Masengre West gi joka Masengre East, gin joma welcome the project, ok giwuoye marach, gi support kendo gibede ng'ewa kabisa motegno kabisa, miyo project dhi maber. Sasa nitire kaka ni temo liko kanyo ni weche gweko mag finance moro jo donors kata jogo eko ma samoro siro gima kama ng'uso lwetgi. Sustainability bedo kanye mar mondo mi gini endi ka ing'ene kiseketo ng'ato no ng'iye gimoro kaso kore dwa ng'uso makoro onge nyaka yud ni samoro ng'ur moro bro bire. Gini yore mage ma samoro neno utiyo godo mar yudo omwom mar siro projects aina gigi enyanya kata mana school? Erokamano Solomon. Achiel kuom yore maber kabisa manyalo wacho en adieri kabisa ni pesa dok piny kisomo kaka kan pinje gi koro keto chike. Iyudo ka ng'ato wacho ni toki gabich koro wadhi ng'alo kata mana bilion 500 US dollars mane waoro Kenya kata mane waoro Afrika. Tiende ni pinje moko gi mane miyo wagi be koro feel ni gidwaro pesa gi mane gimiyo wago. Mano miyo wan kaka oganda nyaka wachak wapuonjre bende support gige mwatimo. For example, ka dona osebiro momiu pesa mogero school, salary mar jopuonj to koro kike kwagi. Aparo ni koro jo wanyalo yudo kaka wadhi mbele gi mano. Mana achiel kuom yore mag sustainability obiro mana ka jou oyie gi project ma utimo no ni mane gima gimbene gidwaro. Mano nyalo miyo gi support. Kaka wan joka Masengre for example, school gichulo fee. It's not donor funded. Kar fee ni gichulo fee to fee gi ni mwachulo go jopuonj temo nyalo miyo go nyithindo bende chiemo. Namba 2 nyaka donje gik momoko manyalo kelo pesa mopogore gi pesa maya oko, kaka wan wadonje pur, wapuro gwase komoro kocha ni Nyaburu kama chieka ahinya, to bende wan gi puothe Rusinga kuonde mwapidhe alot. Koro instead of ng'iewo alot idhi ng'wede puodho titedo ne nyithindo. Kanyo wapidhe rabolo, wapidho negi apoyo, wapidho negi olembe mopogore opogore. So instead of tiyo gi pesa ni ng'iewo, you can get. Namba 2 en ni jo unyalo miyi in kind donation wane dho nam. Koro kidwa tedo ne nyithindo mena to atito negi yie. Atito nyalo miyo mena trafa achiel motwo tidhi timori nade itedo. Komiyi juma ne dichiel, juma manyien ng'ama chielo miyi kamano, juma machielo cha. Koro atemo wacho yo machiek ni nyaka wabed ni wa support projects wa kewan. Kata kwa dwa ng'iyo pesa maya oko, which of course nyaka wamany, but nyaka wang'e ni project ka project nitie kaka wanyalo time kendwa. Wach mar 2 mane adwa wacho kar sustainability, asewacho kaka wanyalo involve jogweng'wa, achaka wacho kaka jogweng'wa be nyalo konyowa kwa timo projects mopogore opogore. Nyaka wabed bende joratiro. Ka in jaratiro miyo jo ubedo kodi gadieri. Kwa gibedo kodi gadieri gi support. But ka ok jaratiro obedo matek matin. Gimoro ne chanda kai to rapane nase penje to okapar kana yudo duoko malera ahinya. Measure of success. Nyenya seche ma akawo pesa nani
nikech kata an kakao kata mana pesa mathin amiyo kata mana yuora moro dala kucho nie amiya 2,000 niendi iwargo njugu nyaka monita ni to be iwaro njugu kosidhi idhi chamo gora bole chiro ya ere kaka uneno kata uhakikisha ni nitiere growth kata nitiere lokruok mar ngima kane en ng'at nendo manyalo wuotho gi tiende ko odhi nyaka e chiro kuma bor kata kodwa dhi Homa Bay town to tindi neno komanya piko kata oidho water bus odhigo yeah, projects gi nyaka imonita kaka odhi mano en a very big component bende project maonge gi monitoring luongo ni monitoring evaluation and learning nyaka ing'i ni project mitimo ni be odhi kaka ne dware achiel kuom gik moko en ni kiwe ji thuolo mondo gi decide kigin miyo gik mane gidwa timore. For example awacho ni wamiyi 1,000 juma ka juma to kwanyisi ni tim gang'o kata ichamo kata timo gang'o mano koro wachni en mani sama ni donje project nuwa yieri nikech nuwa neno ka in gi rem manyalo mi bede e chenro koro isedonjo wasemiyi pesa kasto kwachak wachuni ti iluongo ni unconditional grant we give you money maonge ng'ama chuni ni tim gang'o miyo iyudo thuolo mar ng'ado paro kin gimidwa timo and sama ng'ato osechopo e kiwango no odhi yudo lokruok ting'eni kinyise ni amiyi pesa ne dhi ng'iewo go gweno to dhi ong'iewo gweno mokia gimodwa timo kod odwa tede kod odwa ni oyude tong' kod odwa timo okay sasa kinde mathoth ahinya ibrodo ka jok mamine gin jok makara ka imiyo gimoro to kuongo paro familia yes dibed ni mae sababu momiyo focus kuom joma mine to joma chuo okawinjo kiwacho ni unigi project moro momiyo awacho mana ne joma mine thoth gi ohero projects gi alafu en adieri ni ng'ama miyo koketo chunye ni timo gimoro to gire no benefit joma ng'eny moloyo okada wuoyo kuom anya tito wan kimiyo watu watiga ajwa ajwa be okrachi is a social thing wala konya mwago embaka koro gima wacho ni joma mine gin very close to family especially nyayudo ka wan waonge to gin tiere gi nyithindo and then ging'eyo needs ng'ama miyo pogore in ni kiyuda lof to in needs magi magot akia kaka timo ng'ama miyo to ng'eyo ni kimiyo 100 to dhi pogo maber maromne but joma mine joma chuo support gi koro kanyalo wacho ni joma mine matimo project joma mondo ng'ama miyo bede project mo succeed en ng'ama dichuo ni ng'eka ma support and most of the time azana ka joma mine gi kokaw kata loan to be gitero ne machuo ge samoro sani tini gikel miwi nyisi ni wuona boy makna nya yuto wachomo December ibro miya duogo kuro mano timore okay sawa bende nitiere moko kuom samoro omuom samoro yudo kata mana kowuok oko ma samoro konyo uesiro chenro gieki kopogore gi gik mane wacho ni donation in kind kawuok kuom community nyaka bede grants mabe wamanyo watimo fundraising gi ji mopogore wayudo pesa kaka project wa majali bedo funded gi Dutch private foundations gin jok mochiwore timo dongruok giluongo ni Global South mamana koma wantiere ni koro nitiere joma konyo mosekonyowa for a long time nitie ng'ama nyagero classroom machielo nyanyisi ni support mi nyithindo chiemo matin koro mane concept koro nyithindo masomo for example e school ma wawacho ni gichulo fee ok gichul te koro when we get funds maya oko to gin gichulo nus to wambe fund cha chulo cost chande nus koro mano en achiel kuom gik ma nyalo wacho ni timore wasebedo gi private foundations ma support wa jomoko ng'ato nyalo gombo ni mondo ne gin jomage wantie gi website and we have listed partners via website wa iluongo ni vfmkenya.org kidhi kanyo neno partners wa kanyo sasa nyaka bed ni samoro nitiere kaka ini won ise observe kata mana moko kuom lokruok kata ise neno lokruok e community ni nyaka nu launch projects aina gieki bende nitiere moro in particular ma samoro nyalo tiyo godo kaka example ma samoro ne movie kabisa ne omi jipo mar chui giteka ka gibedo modeled
gite anyawacho ni gijiwa kabisa. Chako gi school jiwa nikech nyithindo manok nyal somo koro moko sani ni high school, moko de timo penj sani. Mano jiwa nikech aneno ka nitie lokruok. Namba 2 en mar mine ni. Mar mine no en iluongo ni game changing. Mine tiyo matek ahinya kendo iyudo ka koro gidak miyo manok nyal wirore mo koro sani nyayudo ko wirore mo nyithinde ler mendo rwakore maler. Wach machielo ma wiya kik wil mo ka wacho en pi. Wan sani gi pi mwaseketo e udi 312. Pigni konyo jowa nikech gipurogo alot matin e tie ot mondo giyud chiemo mayot. Okay. Yeah. Sasa as in a success story ma inyalo wacho ni nyathini endi nyaka ne donje e skund ni en achiel kuom nyithindo mwaneno ka sani endi nyowuok ka motimo maber, en nyathi ma nyotieko sani endi oyudo tich po nono ni en gima osebudho ma inyalo wacho ni sani koro chungacha daktari nowuok maka nwagole dhier. Samoro bende inyalo wacho ni ng'at mamiyo mineno nigi supermarket kachachacha nwachako mana kode ka. Nyithindo moya e school ni nobedo registered e 2014. Mano pokoromo nyithindo mosomo e primary chopo e level mar yudo tije kata chako dhi weche mag somo mamalo ahinya. But as a project nitie nyithindo mwasekonyo masomo kata moko nitiere Nairobi ka gisomo universities gi, moko timo medicine, moko timo different courses. And sama giduogo dala tiyudo ka gibire project kocha gikonyo. Mano bende is another sustainability model. Ni nyithindo mwakonyo gi one time will come back magichake kony project e thuolo mowinjore. Mago nitie nyithindo mang'eny kanyal luongo nyingi because consent be nyaka ng'eny ni luongo nyinga radio nango but gintie nyithindo jo kama singre ng'eyogi ka luongo nying moro moko nitiere ka wanyawacho nyinggi but I want to tell you ni nyithindo gi wase temo konyo nyithindo moko kabisa. In the course of your work, kata seche ma idhi nyime koda tije makamagi eki kaka organization marun, bende nitie kamoro ma samoro usebede koda ywaruok kod jo siasa kata ja siasa? Kidwaro mondo survive project kiki yie dhaw gi ja siasa lwenje rach. Koro wana wamako siep kabisa gi jo siasa, kaka nyalo wacho ni osiep wa ahinya en Honorable Milly Mabona ma MP mar Mambita. Ok wayware kode. O support gigewa, wa support gigene. Kanitiere basari mane wachiwo to remnwa to wamiye nyithindo through one of the officers there iluongo ni Kenya. Wamiye nyithindo 3-4 moko chulnwa negi fee, and that is the partnership mwatimo kwa yware gi jasiasa mora mora. Okay. Kama na wacho ni uchiegni unu gusiep gi jasiasa, wacho ni nyisa usiep ni mondo nyisi ng'ama in. Yes. Di ben thothne waneno ga ka ji biro gi projects kamagi kimag loko ngima e gweng to gikone gidog gi bedo jo siasa. Kendo koro gitiyo koda projects gi eki ka giwacho ni na kelo nu gima uyiera koso kuyiera. Bende bro chopo stage moro ma samoro kata di bed ni magi moko kuom gik mitimo ka samoro in gi kwandi moro mar weche go ko mag telo. Usenena gi mitimo e chuny maler. Okay, let me start gi jatenda. Jatenda ok en jasiasa. Jomoko taneno kisetimo gigi mang'eny be jopiny mabiro nyisi ni bwana chung ke chwaneno king'etimo dongruok bi gineno ne timka. Adwa nyisi ni anto from the onset ne an jasiasa katimo gigi. An jasiasa naturally. Koro siasa nano kakete project ni nitiere location mano kanyadware gimoro. But jatenda ok jasiasa. And ka chieng' moro nogomb timo siasa, okapar ni nogomb timo siasa nikech gik motimo sani, but obiro gombo timo siasa nikech chunye to gi kaka jopiny nyalo gombo ni okony gi mopogore. Okay. Adwana dhi mondo asome ote ka achiel koda mako moko kuom simbe mondo mi wawinje kaka pach Uganda kalore koda moko kuom gigo eko ma iselero. Kata kamano kapodi bende untiere koda samoro lek mar Yaro Badu kata ka umako county ma Homa Bay te kata Nyanza mzima. Yeah, we have a plan mar dongo kwa dok Suba South. We have a plan kwa wuok e island kwa duogo
parts ma mainland ma koro Kasgunga kodugo kokoni and wantiere gi lake mang'eny mar dongo mokalo kanyo waburo yae sub counties gi kowuok kendo kwadhi county Okay. Ero kama na nyanya kora mogi aparo ni winjo kanyo endo kaka wagombaka koda Philip mabende miyo moko kuom okenge koda ber magigo eko magitimo bankiri mochokende tabro mako simbi achiel kachiel kokalo kanyo endo Nyakalondo Maramogi to kikwi wil ka ni gidakika ni endi adwani mondo mi apar ni wach moro ni ka in jadaka mawuok e county ma Nairobi koda alwora mare en kinde ni mar mondo mi tim okang duto te mag timo chudo ewi gowi mora mora ma intiere godo momakore koda weche go eko mag pi ponono ni samoro e county ma Nairobi ka intiere koda samoro weche go eko mag gope mag pi Nairobi City Water and Sewerage Company nyisi ni gidhi mbele koda ng'ado pi kata mita mar pi ne dhano kikibeda chiel kum jogo eko mabro winjo lit makama koro chulgope tema samoro intire godo mag pi kasto bende inyalo timo gimiluongo ni tiekruok koda kata mana penalties inyalo dhi timo mako kare paybill maina angwen no mano 444400 kasto bende inyalo dhi kata mana chudo apise ma opuodhi kata ma oketi tenge ma itime chenro makamagi eki sawa kasto kikwi wil bende ni sasa maweche te kada piny oridore to in ka in jago nendo matiyo ne sirikal inyalo kawo gimoro mar mondo mi chak ng'adi payslip ni ma next month koro Maimobi kelo ni kanyendo yo mayot ma ok ochuno ni nyaka iti kod otas ka idwaro hola dia star 531 hash kasti register i apply ti approve to bas pesa donjo e simbi kanyo pap mara hiyo inyalo kawo nyaka shillings 20,000 ti duoke bang' ndalo 30 kende ka in jatich mar piny owacho gini tiyo 24/7 nyalo bedo koda samoro ng'ukni moro mar weche mag osiptal dia star 531 hash. View sasa kilitoka mbayo mag dramas mapachoka tuke malombo ji blockbuster telenovela edokuma iniwon ema iwinjo giesani nyalo bedo jaloch maduong' gi pange na View sasa 150k milojo makajuma nus milion milodo kedwe kod grand prize ma 2 million miloyo donja View sasa ni tikod paybill number 724177 kitambo di mari masimu ka account number kaito kisling prabich mochakre tuke kod points prawchiel mondo kiti tulo ber mar bedo jaloch kaka bedo donja View sasa eka tulu mari mabir jaloch bende medore opoda kod BCLB license number 0000276 en ng'ano manyalo bedo gi geno kuome en ng'ano manyo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koke skul en ng'ano nyalo geno kuome gi osiki en ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud en kare en kod joriembo ma nyalo bedo gi geno nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir Wigo let's go. Machiegni era Ramogi Baraza kuom twak mageri e yor siasa ngima pur alwora kod weche mapiny orugo Ramogi Baraza bas senyisi kanyo endo ni wantiere kanyo endo koda wendo mabende wagogodo mbaka ka maber kendo dhi makare kabisa iluongo ni Philip niendi en jago ma bende iwacho ni project manager kata jago mochung'ne chenro eko mag tayo tije mag chenro mopogore ebo riwruok miluongo ni Victoria Friendly Montessori samoro ng'ato ok winj tie ni to ang'o momiyo noluongo mani en Victoria Friendly Victoria ne en ni wane tie nam litare ni tie nam koro Lake Victoria kasto friendly ni services ma wachiwo ne nyithindo we nyaka bed very friendly
Kasto Montessori nikech nwachako kaka school nwakao Montessori system nokwatiyo gi Kenya ma 844. So Montessori system ni ng'at moro masao moro kwinji ma endi oringo na model moro bas ni ringo na model ringo na en puonjo nyithindo okanyal lere maber ahinya but en puonjo nyithindo gi kipuonjo gi gik ma practical things kipuonje mondo kako kikono nyathi ipuonjo nyathi ni ifungo nanga nango to in gi nanga kanyo manigi kifungu to fungo to kinyise ni kwana achiel nyaka par to in gi gik mekwano gogo and everything okoro otimo gimo neno otimo practice or learn by practicing. Okay. Yes. Thoth jowa neno ga ni skunde aina geki are very expensive. Ragin mago ikoma mano skund jo pesa. Ere ka kudil gi mar mondo mi ji oneni un friendly kako wacho ni. Kora penji Tito. School michule 24,000 inaia to nyathi chiemo, nyathi ithiedho, nyathi nigi computer services, inaia nyathi nitie gi musical instrument, nyathi go thum. Wan gi nyithindo mago thum namba 1 mago thum molo nyithindo te Kenya ka ya kanyo nyocho go thum nyaka national. Nyathi achiel ni imiye all the facilities environment be miye maber. Cho kodhi latrine odhi mane toilet. To chiemo chamo chiemo ma balance diet, to chamo sosi, chamo rice. 24,000 mar jumem. Mano pesa jodhier ka wan kama. And therefore adwa temo wacho ni school mantiere Rusinga and very friendly to aparo ni kiwinjo kaka wache no to and friendly. Yes. Nyambita nyargi Ken wacho na sera jachendo kaka pile kantie Dandora phase 3 kama na yenye otis nyawade manoko kale Facebook kan sindo kafaya kai kuro gilungi mani mheshimiwa. Niseni okay sawa. Okay, sawa neno kaindika anetwork musna kanyo endo Philip yo makare kabisa mano wuoda Gwasi North Ward. Mano Ombeme reformist. Ombeme sip nine. Ni thiedho pap. Okay, Liz CJ wacho ni ane baraza musna Philip Ongeri, he has really inspired many. Me being one of them. Ma japuonju? Japuonju. Opuonjo karu. No se puonjo karu kanyo batindo yudo tich. Okay. Ber. Jim Onyango wachikafaa musna ora Mheshimiwa Ongeri amor gi weche ne maber anya kwaro taja jawaregi. Erokamano Jim. Godhiambo Ambos wacho ne ayie kod chama mar ODM kuom kwedo wach lwenj. Okay, sawa. Mano opogore gi mowuoka. Lin Sandro wacho ni kwacha wiji mos radio anbe auruni puoji pak ne dongruok mikelo e dala mar Rusinga Island osiep mono Geoffrey Josiah mawuok Oyugis. Penj nago ni to ere kaka inyalo konjo Rusinga mane oseng'iyo e konyruok mawuok oko kaluore ni nambe koro niendi yuto ne tin to ji mang'eny nyocha depend e nam. Victor Ayeko wacho ni kafaya nyinga en Victor Ayeko an Rusinga Kamsengre musna Philip Ongeri. Penj nago ni to abiro yudo pi karang'o dalana. Ne achulo connection fees igni 3 ma okalo to pok otud na pi akwaye ni okonya. Okay, Samuel Oyucho wacho ni an gima ng'eyo ni joluo ohero. Okay, wacho gima opogore kanyo kabisa. Haya. Okay. Mara Mogi. Achio maber. Poli kama chigni. Kuro okani ndio moro je mwana ni moro mare mondo be ono ka nda do lori school ni moro do mata bi do zele. Nwane penjo ni. Samaro na do gidwaro mamo do gi part of school ni do student moro ma bi kire di sane. Bodo ni to ko no pro manda ma ni ke to kanendo ndo. Samaro de ti na pudi mari dwaro mo ka ni ma pi ndi mo ni dwaro pi. Okay, sasa simbeno aparo na nigi issue moro but ngi maber ni wang no craft kata wang no yude tie penjo neno endo. Mara Mogi.
Hello, Kafaya. Oyawre. Oyawre. Chill. Achio. Mosna Fili Pongeri. Yes, Kawa. Man, jatelo kendo wang'e maber ahinya gik mowachogo gin adieri. Kendo an amedo mana jiwe ni omed mana timo. Wang'e kata ka sungo gweng'wa ka Kirambo ka wang'eyo gik mosetimo. Iluongi ni ng'a? Levis yugi ka wuok Kirambo. Okay, sawa Levis. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Wano poya. Mara Mogi. Kafaya. Oye ntie. Aneno Nyasaye pod oritowa. Ber. Mana butin horo gwase Magunga pa Nyagoro ka. Yes, Wur Magunga. Mosna Philip Pongeri mano jatelo malong'o ahinya. Gik mineno timogo. Kata motemo wachogo. Yeah. Mana kaka en jatelo magupole, en jatelo magombo ni ji oting're kuma owuoke kata kuonde mowuothe kotiye. Omorowa kendo waluor tijeno nyaka nochake waneno ka lokruok nitie kata kuonde mosedhiye. Koro kuonde mapok odhiye ang'eyo odhi biro kokama Nyasaye orit nago. Erokamano ahinya. Mara Mogi. Kafaya. Oyawre. Oyawre iluonga ni Chadegi jaga Kindu ba wuod Konyango wang'adonji. Penjo na chal kama. Awinjo ka puonj mar jatelo nende ber kabisa. To jok ma chalo kaka joma Kindu be kuonde gi kibede diyude riwruok ma wacho endo kodgi koso jok ma maboyo to koro kagombo nitie kanyo endo gin degetem nang'o. Nunge na se penje moduoko. Dumona penji. Mara Mogi. Oyawre Kafaya. Oyawre ahinya. Injinia Fredo Bura. Ikine mbaga kabe. Jafa penjo nani ya? Ang'o mamone mondo mi yani obed gino bed malaj. Mondo mi kata mana migori wakaja. Mowacho ni mano lek magin go. Kuro lek norkasto bende gima bedo tim. Kata wan pesa wa matindo gi. Bendo kete ni seche moko nyalo kwawa ni wambo mia kada mana 1,000 kada mana 500. Erokamano. Mondo gino maber, Erokamano philanthropist Obura. Ano Obura mar Mikindani Mombasa. Wacho no en gi gire moro onyalo kelo mondi lamne. Erokamano Obura. Mara Mogi. Hello Kafaya. Yes. Iwe gije dia Lazaro Kanyambo mar Kariobangi. Machiegni engineer. Bosnaje gwase. Ai no pole sana. Simbe ong'adore. Dugane kendo kata ote Mara Mogi. Pole. Mara Mogi. Antie. Ma William machiegni. Jatelo mano katiyo maber omed mana tiyo ma William ka ogo katuma. Erokamano ahinya. Okay, sawa. Uneno ka okrach gi kinde ni neno kanyo ka ote kaindi Kafaya penj na wendo ni to bende gin kod paro mariwo paro kod other organizations ma konyo jowa kaka mano mar Raymond Omolo Foundation to koda Shofko gini Dero Rangede koda mathoth ahinya. Otherwise, thanks a lot for kao patik mar upgrade Kaluo jowa mondo mi ochak embrace culture of unity nyego moro ma ni mondo inema oneni kendi chande mondo ru mano Engineer Lazaro Kanyamboko. Penjo neno eme pane nyalo chako godo nito. Bende nitie kaka unyalo partner gi organizations mamoko anyanya ma wang'eyo Kaluo kaendi mar mondo mi kapo nono ni unu uhakikisha uamua ni unu organization kaka uwacho ni samoro chiwo grants ne jok mamine mondo giginego to chako partner gi organization moro ma samoro nyalo chiwo physical products. Paro ni ang'eni Kafaya time bro ng'ado bro duoko partnership wariwore gi jok ma wan go gi lek machalre. Kuom ranyisi Rusinga sane wariwore gi organization miluongo ni Development in Gardening DIG.
gintie go office gi Homa Bay town. Alafu e weche mag pi wariwore gi company moro iluongo ni Maji Milele kaachiel gi Homa Bay County Government. And then ka wantiere ground wantie gi partners matindo tindo moriwore go machalo kaka moro iluongo ni Dream, Believe and Repeat. This organization tiere gi gik magitimo ma wan ok watim, koro kwabiro kanyakla to wariwo paro to wadongore kanyakla kodgi. Abro gombo dwoko wakili Ayeko, mano wakili ang'e, wakili pigi ni chulo wang'eyo ni chulo pi I think 1 year ago, but ne ichudo kaka maintiere ne second phase, and second phase roll out chakre sometimes next year, but waseyudo kaka watero pipeline kanyo machiegni kodgi matin mapod nyalo miyo gi service to gi water kiosk moro kanyachiel. Koro mano bro neno kaka watimo. Erokamano ahinya. Paro ni thoth joma ogosimo ka gin mana jok mapuoyi kabisa kaluwore koda gimitimo mar loko ngima mag jogweng' e yo makare. Wach ni moro mogik ma samoro digaw mar mondo mi ichiw ne joluo ahinya nyako makore koda weche go mag rwako jok mobiro koda paro mar ting'o ngima gi malo. Aparo ni an gi weche ma adek in summary. One en ni nitie jowa mang'eny moseyudo thuolo timo dongruok. Ajiwogi mondo gitim dongruok gi jowa mondo wayud lokruok. Wach mar ariyo en ni jowa ma watimo go dongruok kaka koro joma waluongo ni right holders. Right holders gin jok midhi timo go project, gimbe wakwayogi mondo gi support projects. Wach mar adek en ni dwaro pod ng'eny, yuto bende tin. Ka nitiere jowa ma Nyasaye nyalo donjo e chunygi mondo chak bedo partners wakwayogi mondo gimiwa support e yo moro amora. Wanya dwaro pesa, wanya dwaro just ideas, wanya dwaro gik mopogore opogore, but ng'ato nitiere go machiegni kodwa nyakonyo. Kamano. Kamano ahinya. Solomon oyawre piny na ong'ere ni to seche motimo tich maber ni josiasa kuodhe nade. Dhano ok nya timo gimoro maber, en gi lek mane. Apani magi penjo bwana save penji mane duoko maler. Thank you so much Philip. Aparo ni kinde machielo bende pod Nyasaye biro loso mar mondo mi imede miyo jokanyanam twak kaluwore koda moko kuom okenge ma osegawo. Chieng' moro kiduogo to aparo ni biro goyo mbaka, koro ka inyisowa ni supermarket miwinjo no en mar ng'ane wan ma wachako kode kama. Erokamano ahinya. Aparo ni kiyiena nikech thuolo wa orumo. Bura owacho ni onya bedo galofune moro. Adwa mana miya namba na mar simu mondo namba ni ikele simu to ibiro goni simu nyaka piny ru. Dong'ana nyisi na jasiasa nitie mamako, nitie mang'eyo kabiro mar pesa to. Koro mano miya caution tu. Koro WhatsApp bende samoro inyalo gine. WhatsApp miya orne obura ka in namba. To kata mana website ginyalo limo mar mondo mi kata social media mondo mi giyudu kanyo. Erokamano ahinya. Asante sana. Baki wacho kende to Vincent Otieno biro kaendi koda weche mago matuch e kor gwenge kokale Nyakalondo mar Ramogi. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche mapiny rugo. Ramogi Baraza. Soromo kaendi saa 3 kokalo gi dakika 1 Vincent Otieno donjo kaendi koda mago matuch e kor gwenge. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Matuch e kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyawre nyako Ramogi Jwang kendo machiegni obila e kaunti ma Homa osechako timo nonro e wi nek mag ji mamoko ariyo kaachiel kod hinyruok mag oganda buora manyotimore bang' jochung' ariyo malaro kom mar kar chung' od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay nyo gwenyore e kinde rally mar sero ombulu e gwenge makono. Johera mag jachung' ma odido kar kende Philip Aroko gi jachung' mar od bura mar ODM Boyd Were nyo rakore e kinde matulo nyomuoch e rally mar siasa
mabende nyo obagi odiochieng' manyoro e alwora mar gweng' moro ma iluongo ni Opondo mayudore Central Kasipul Ward. Ji mathoth bende ripot yang ni oyudo hinyruok e kinde ma johera mag Boyd Were nyo monjo johera mag jachung' ma odiedo kar kende mano Philip Aroko. Kaluwore gi komanda mar obila e gwenge ma kono mano Lawrence Koilem en ni johera mag Aroko nyo omuomore ma ochopo kama Boyd Were nyo time kisera mag ombulu ema nyo gimuojo bunde malo motelo ne chakruok mar tulo no. Yesterday katika the campaign trail all of them were campaigning, lakini sasa huyu Aroko akapata huyu Boyd Were akiwa I think he was distributing some money kwa vijana katika hiyo mambo ya campaign yao, so aliinterrupt hii mkutano ya Boyd Were na akapiga risasi juu, so watu wakatawanyika. So kutawanyika, unajua information goes around very fast. So now followers ya huyu ama ni wake pia wakaretaliate sasa ya Boyd Were because they have had information ya kwamba watu wamepigwa, risasi imepigwa nini. So Boyd Were akaenda kwa polisi and he reported the incident. So while now he was in the station, najua sasa wale followers ya huyu wanawindana, ilisababisha kifo cha vijana wawili both about 26 years old. Na hawa wanakaa kama ni wafuasi wa Aroko. Wale waliwao hawa wafuasi wa Were sasa ile hali tu ya kuretaliate sasa. Vijana wawili walikatwa panga wakafariki on the way. We are taking action to arrest. We are tunafanya bidii sana kushika wale walifanya hiyo uhalifu. Kunde timo penje adek kata examination centers maromo adek komisiem kokalo e yor andika mar oboke gi duol ma ochung' ne weche mag penje pacho ka NEC ka duol no bende koro nyiso kunde timo penjgo mondo mi koro gichwal negi lipot manyiso ni giluoro siem mane omigi no odiochieng' mar wuok tich. Kane oloso e kaunti Machakos, jatend migawo mochung' ne weche mag somo Thurka Julius Ogama Megos ne owacho ni buche maromo 19 mag kuo mag penj ne osene e gwenge mag Nyanza, Hoho mar Okak kaachiel kod gwenge mag Nyanduat mar piny Kenya. While the overwhelming majority of the examination centers have maintained exemplary standards, including the Machakos County, 19 isolated cases of suspected malpractice have been formally recorded across Nyanza, Rift Valley, and Eastern regions that have been reported to me as at the 6th of November 2025. In every instance, decisive action has been taken, which include replacement of center managers, supervisors, and invigilators, arrest and prosecution of over 22 individuals by the Directorate of Criminal Investigations, seizure of mobile phones and photocopied materials, and deployment of NEC officers for direct oversight. Ogamba kata kamano ne okwedo mokalo weche moko mosebedo ka fuong'ore ni migawo mar somo medo omenda mar school fees mag skunde mag sekondar, kama bende thuolo no ne okawo mar ne lero ni chenro oseketi makare mar biro golo oko apisa mag obila mosebedo ka rito penj madongo e Thurka. As Kenya transitions fully into the competency-based education, we look forward to a future where assessments are more continuous and authentic, and where such intense policing around examinations becomes less necessary because integrity is built directly into how learning and assessment take place. It is a particularly important day for candidates who will be sitting for the chemistry practical examinations. This paper requires precision and strict adherence to procedure, and I commend the many teachers and laboratory technicians who have worked tirelessly to prepare students for this practical experience. Magi timore ka jagoro mar riwruok mar KUPPET bade ma kaunti ma Kisumu Zablon Awange bende koro ne osoko wang' sirikal kokalo bar migawo mar somo kolure kod okenge manyien ma oketi ni chulo godo school fees e skunde mag sekondar madundo kata junior secondary schools. Awange wacho ni lendo bende ne ogol kod jatend migawo mar somo Julius Ogamba Migos ok nen adiera kendo onge lalruok moro amora mane otim motelo ne golo lendo makamano. Ne owacho ni onge kaka sikunde nyalo chulo omenda machalre kidienje mar boarding kaachiel kod day, kama bende ne omedo ni skundego ok nie gwenge machalre kendo kata mana rang'iny mekgi bende opogore. Ne owacho ni fees structure ma bende ne ogol chon sikunde ne oweyo tiyo godo, ka owacho kata ni ma ogol masani ni bende sikunde ok bi tiyo godo, ka olero ni mano osemiyo jopuonje madongo mag sikunde juogo jonyuol omenda moko mabalang' ma ok owinjore. Kata kamano oboke manyowuok gi jatend migawo mar somo ka wacho ni fees dhi bedo
rang'iny ariyo mar boarding 53,000 gi mar day school 9,000. Wakwedo to wawacho ni mano ok en realistic. Kata the previous fee structure ne bedo ga violated ma jonyuol ne dwaro ga ne ochul pesa mang'eny. E national school kama idwaro ni chulo 53,000 ng'eny gi ne chulo 75,000 nikech ne yudo ne nitie extra levies, either ne levy ma motivation ma jopuonj, ne make rooms, ne make sijui gero gate, gero dormitory, gero library. At any given time ne yudo nitie pesa midwaro e school. To mae ne miyo nyithindo mang'eny no drop. Moko no wilo skunde kia e national school to the sub county, moko no wilo skunde ka extra county to the day schools, nikech wach mo michule secondary schools go ne ok en realistic. Gima guidelines mano ket gi migawo mar somo nok lu gi BOMs gi principal of various schools. Kane oloso gi jofwambo ne bende wacho ni migawo mar somo ne onego beni kelo kanyakla jokanyo duto mantiere sekta mar somo telo ne chopo kang' makamano, kama ne omedo ne gima kamano koro nyiso kido marach mokalo ne lai manyien mar somo mar CBE. Wawacho ni ka gidwaro ni fee structure kata guideline ma gikelo mar ariyo ni mondo lu, wabed gi realistic categories, wabed gi categories of different schools. Wang'e ni skundi ni need maren mane. Nitie skunde moko maonge income generating activities. Gi depend on gik moko ariyo. Gi depend on pesa mar capitation mabiro mar sirikal, to gi depend on the bursary mar National Governing Council mar NPs cha NGWCJ. To se pesa gobe duto leoga. Pesa bursary oleo to pesa moro mar capitation oleo. Miyo skunde gi seche moko they don't achieve academic objectives. Kata extracurricular in terms of sports waseno ka gibedo gi shida mang'eny. Koro wan kaka Kuppet wawacho ni sirikal is preparing mondo fee structure no obed violated kaka moko ne obed violated. Keto skunde ariyo ni mano school duto ma boarding dhi chulo pesa machal, mano we are not being serious. Skunde moko ni e gweng' to gin boarding to parents odhier ok bi chulo 53,000 ma gidwaro no. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jatend piny Kenya William Ruto bedo chiemo kawuono bro timo limbe kaunti ma Kakamega ka Ruto bro sidha yanga chenro mar siro jende gi omenda ma itimo godo ohala e bwo chenro ma otis ne nyota program ka bende koro chenro no geto kwan mag oganda kata kwan mag rowere maromo 11,000 mawuok e wards 165 duto mayudore e kaunti ma Kakamega. E bwo telo mokwongo mar chenro no, ward ka ward ne ogolo rowere ma kwan giromo 70 ma koro biro yudo omenda maromo Sh25,000 moro ka moro. Jatend migawo mar dongruoge mag saga kachiel kod ohendni matindo tindo thuru ka Wycliffe Oparanya motelo kacha ne osetimo limbe ya lap ma Mumias Sports Complex kama bende jatend piny biro yuore ne chenro machalo kamano. Oparanya ne oten bathe kod jaod bura ma Ikolomani mano Bernard Shinalu kachiel kod jaod bura ma Mumias West Johnston Naikam. Weche moko nyakora mogi en ni japuonjre moro ma jahigni 19 e kar tiegruok ma Kapkelei mayudre kaunti ma Bomet omaki ka itudo kod ketho mar kano nyathi moro manyako ma jahigni 16 kende kar dak mare kata hostel. Achijno manyinge Franklin Cheriot nyo pedhi ma ochwe omaki ka odagi nyathi manyako no. Ben japuonjre mar jaklas 11 kata form 3 skund sekondar ma Kapkelei. Jokanyo mag nyumba 10 nyo odino ne ji ariyogo ma ochwo makogi kendo nyotero gi nyaka tesendo bila ma Kapkelei. Kaito bang'e nyathi manyako no nyotere od thieth ma ndani ya sub county mondo minye timne pim. Nyathi manyako no iwacho ni osebedo ka olal kuom thuolo mar ndalo 3 mokalo. Kata kamano gikone to koro nyo yude kama osebede ka oponde kata kokane ka gikonyore e weche mag ng'ango gi japuonjre mar kar tiegruok no ataro mar chike ma pacho ka. Giko weche manyien kane gin mago motuche kor gwenge nyakwara mogi. Watudre ka ng'oromo 7 thuolo machielo mabiro chaka duoka kendo mar mi weche manyien adimba ka kamano sangwen sabich gi sauchiel. Weche moko manyien machuok nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Mana kamano nyakwara mogi bang' yudo kanyendo weche mago matuche kor gwenge kod Vincent Otieno. En kinde ni endi makoro adwaro ni mondo mi wadonje tielo mogi kabisa mar chenro mar Kogwen. Koro en mana moro bang' moro, ngolo ma moro bang' moro, kasta bro yao line bele kucho mondo wadhi anena gi mbaka moro mathin ma bende ne wachako godo saa 1:30 cha to ne okwatieko. Koro gi sani
to adwani mondo mi aparni ni kaini jadak ma Nairobi kod aluora mare tem ichule bills mag pi ma nyaka sani endi kain gi gowi mar pi Nairobi ka kod aluora mare tim kamano nyakwara mogi mar mondo kik ng'adni pi ni mar jogi kidhi mbele koda ng'ado pi ne jogo eko ma poko chopo moko kuom gigo eko madwarore mar mondo mi itiekri koda gope gi eki. Koro Nairobi City Water and Sewerage Company nyisi ni ti koda paybill ma en 444400 mar mondo mi okony ma chap mondo mi ichul gowi gi eki itiekri godo choth mondo ibed ng'at maler kabisa. Sawa. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano mango gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koke skul. En ng'ano nyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma in kod ogadier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Kakute kaka tuta, thrips kod whiteflies omako chambi, tiek gi kitiyo gi yath mar Ampligo kowuok Syngenta. En gi teko mang'eny kendo nego gund kute mathoth komiyi keyo mabup. Ampligo chiwo arita makare kendo miyi keyo mabup. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Wewe ni mfanyikazi wa serikali, yani civil servant, na kuna ka emergency, usijibox kwa noma. Kwenye MyMobi kukopa ni rahisi kuliko hapo awali. Jisajili, omba, pitisha na upokee pesa zako kwa dakika chache tu. Piga *531# upate hadi shilingi 20,000 kushughulikia dharura zako na ulipe moja kwa moja kutoka kwenye payslip ya mwezi ujao. Hakuna makaratasi, hakuna drama, ni wewe tu na simu yako. Omba 24/7. Hakuna payslip, hakuna application form, muda mkopo ni hadi siku 30. Ni wewe tu na simu yako. Piga *531# sasa. Ni kwa wafanyikazi wa serikali pekee. MyMobi. Yes, wach yes ne mwandu manengo gi olwar piny. Yes, atimo kungo. Yes, ne nengo molwar. Yes. Kung nyaka tamalo 50 ne mwandu mahero ka itimo nyiepo mari kokalo dukni magwa kata kokalo e yor mbui ne uso maduong' mar higa. Yes, ne deals mabeyo e nengo molwar e dweni mar 11 mana e duka mar Carrefour. Seche mag okinyi ochopo, customers dwaro stock, pikipiki dwaro notimne service, to ngima be okos gik mabiro apoya. Kik iwe ohandi chung'. Mogo Boda Logbook Loan mi kochakore @40,000 nyaka @90,000 minyalo chulo kochakore @200 kende pile ka pile kuom dweche 12 mondo ichoro ohandi nyime. Ilosa piko, ilogo dwachi ma onge achiedh nade. Wakao logbook mag apiko manolos kochakore higa mar 2018 nyaka 2025 kamoting'o Boxer, Captain, Haojin, Haojue, Honda, Ranger, Skygo, TVS, Sonlink, to kata kain kod apiko machon, bia obiro neno. Gimidwaro en mana logbook, M-Pesa statement mar dweche 6, ID, KRA pin ma ibiro puodhi e bwo seche 2, ka pesa to ibiro yudo kokalo M-Pesa mari e bwo seche 24. Or kwayo sani kokalo mogo.co.ke/Boda Logbook kata yo toll e namba mar 0719089930. Weche kod chike mantie nyaka to lu. Tielo mogik era mogi kogwen. Professeur Joseph Liam Kachungu. Yongo gingolo mayom tungol. Kipindi cha lala salama.
de la rue inolangi de tomaga abaro chene kakano romolando Iwinjo Ramogi Radio. abaro chene kakano romolando lando di baralo na Mombasa na mchuli mama yatini nwara dogono kawago yamba evo kwala wendo nwara dogono kawago yamba anelo wendo chalomba sana doli dadi cool anelo wendo chalomba sana doli bogani keneno mchekama wapifendo ya bungu kanibonyoko na manyano mora akwata misinga kanibonyoko na manyano mora hey anelo wendo silimu notoya maluda dibeja kaka kono chuna choko chilma mita choko chilma longo wendo yaya choko chilma longo wendo papi mazembe sina nigonyo chunyi bibio kamantie nigonyo chunyi bibio kamantie apenyo wendo nyingi ngawa uchuno ludi back apenyo wendo nyingi ngawa MC Jakalo anyarte nyingi ngawa yani nelo kandi ngongarozi ay yani nelo kandi ngongarozi oga obida imano dogo mora yani nyajulu eh ulo yue yani nyajulu motorolo do mamonengo nanga yani nyajulu ayaye mamonengo walo yani nyajulu mami tu moke songo yani nyajulu iriko bulukana yabero nego singare lando nego singare rapulo nego singare lando nego singare yabero nego singare lando nego singare yatino nego singare nyani nyajulu apenyo wendo ninya yokanye mama yani neno kanya nyakachikukuta emiria yeko nyakinya kachi mami neno kanya nyakachikukuta ikaona mana hini ya mali friend request ni oronaga kosabu kanyo newa chati kudi mam ansabiro pichani adwa koki mara anikilwanga dalita lungi mapi eriko omuni anikilwanga dalita lungi mapi president of African Comedy mama kilwanga bibita denigani mama kilwanga bibita denigani ilwanga chocolate lungi lollipop ilwanga chocolate lungi lollipop Ber makende. Chako kinyi eyo manyangafu. Nikugwe. Erano chako pole pole. Mam. Erano chako pole pole. Diero mama matiri dala. Jasi fuyo. Inodonje via matiri dala. Inodonje kuma matiri dala. Jeff Munyolandi Nyatini nepinyo jawaya ere mami Ipinyo jawaya ere dadi Jaber kwa bagati mbaya mama onge Wapi Collins Adedo Bagati mbaya mama onge Adunga kenda kakine nani Nolente naga Adunga kenda kakine nani Nolente naga lakini kibendo mutata ongel buru kefas oko mami kibendo mutawasi wasi onge kibendo mutasa trasonge mami ikachekera mimi ya ora mama yae era mimi ya ora mama yelele era mimi ya ora mama era mimi ya ora matoto shike pole pole era mimi ya ora madoli
kimulano, yabe kimulata minyo maber. Shika ye pole pole. Imam mula mula ka kimulano, yabe kimulata minyo maber. Imam ila ila ka kigilano, yabe kimulata minyo maber. Mama ila kigilano, yabe kigilata minyo maber. Ulufini wewe alano mula mula ka kimulano, yabe kimulata minyo mamet. Wapi heavy J baba Jalas Milano kela kamikelo no mama kikelo taminyo maber. Kelele ni mama kela kakikelo no yabe kikelo taminyo maber. Upeno kabanga chopaka